duond buche mopogore opogore mag siasa mosebedo godo e pacho ka nitiere moko manochuogi to nyaka sani ok wanyal kata ng'eyo ni ndachgi nitiere kanye. Kata kamano ODM chakre higa mar 2005 nyaka sani pod waneno ka entiere kendo osebedo ka jomopogore opogore osebedo ka chung' kod duond bura mar ODM kendo osebed kata kiyiero gi nyaka e od bura. Kwang'iyo kata kwan jo od bura ma ODM nitiere godo thoth ahinya. Kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa gi sani wang'e ni jatend ODM kata ogai mar ODM Raila Odinga owuotho e gwenge mopogore opogore kowacho ni otemo mar mondo mi okaw pach jopiny kotudore kod gino chung' mare ahinya to motelo ne siasa mano mar higa mar 2027. Nyaka sani koro wacho ni ok odwa mar mondo mi make decision moro amora kapok ofuaro kuom jopiny ni to jopiny dwaro nang'o. Jera ka rwaki twak odiochieng' ma kawuono kata gi sani wang'eyo ni ODM e kinde mane lose ODM no chung' e mise motegno ahinya to mana kaka isewacho ni mano mar loso e lo jopiny wacho gigo mahinyo jopiny e yo makare. To kwang'iyo ideologies mago mag ODM gi mago mag sirikal matiyo sani mar Kenya Kwanza kata mar UDA to sani koro weche moko osebedo ni liekore ni ODM dwa tiyo kod UDA bende ideologies gichalo kose gin mana weche ma jomoko wacho kata jomoko paro mano motelo ne yiero ma 2027. Ero kamano kabiri mano wach mar ideologies no eng'ema ber ahinya kiche moriwo parties gi to emomiyo joma koni gi joma koni tiyo kamoro achiel. To kapok aduoke mano ok aduoki wach mar vijana matin rawere gi matin nitie mabeyo ma pachgi lew osemiya ranyisi to idi chako miya ranyisi moko to nitie moko mabiro chama onwang' kom kosnwang'o kom to lokore kendo ng'e machielo mok inyalo amini obolo chama piny. In pari ni ODM nomiyo kijana moro kae kom iluongo ni Mheshimiwa Peter Salasya. Onwang'o kijana matin moyudo kom ma ODM campaign kawan kod e coalition marwa moyiere. Sani gik mowacho ewi chama ni gi party leader kiwinjo to chalo ng'at ma itiyo kamachielo. Mano ng'isi ni kata kiyiero riweregi moko nitie mabiro ka chunygi ni e chama to moko nitie mabiro kan gi pachgi moko dwaro tich to bang' nwang'o tich koro chama no kodich kode. Emomiyo nyaka chama bende bed piny mabed tim chungo nto jomikawogi kata ka gin rowere be gin kodwa kose gibiro manyo tich. E wach mar riwruok mar chama ariyo marwa ma ODM to gi joma chielo ka ni ideologies kore riwo. Ideology en gima party marwa ochung'ne. One, en chama wa ochung'ne en kedo ni mondo jopiny obed ngima maber. Security ma jo Kenya obed mokwe. To seche mane baba to gi ker ma piny noromo moloso gino NADCO mo gidhi gi loso NADCO mokel report ne okel patch jowa to joka bokelo magegi. To jawa nowacho na achiel kuom pachwa en ngima cost of living oduogi piny mondo japiny kik hinyre. Machielo ma jowa nowacho ni devolution nyaka tegi mondo pesa madhi e counties gi omigi in time mondo gitim maendeleo sikunde ji udhi somo maber in time nikech pesa nitie dek ahinya. Baba nochako giwacho tim mana ndiko maro nowacho ni ne usegolo NHIF ukelo SHA lose ur mondo bed gi maber ma japiny kodhi siptal to yudo thieth kaka ne uwacho ni japiny chiedho nono. Magi gik ma wawuoye ni pach jo ODM gi paro makoni ok en para jo ODM nochako golo paro machielo e wach mar abduction ni orum nikech ODM en party magore ni rowere to gore ni jo Kenya. Ka ng'ato wacho ni baba tindo we konyo jopiny kaka chon iparo ni kinde mani nego jikware molding jikware onge ngam nowuok kae kok baba ni Raila Amolo Odinga modhi nyaka kware moneno ka jini bur kacha molando ni ng'ata matimo gima kamano omake. Ker nochung' mowacho ni wach mar abduction okudwa winjo to abduction report no abduction issue no ni e report mar NADCO ni wach mar mako nyithiji tinego balabal mondo rum. Mae gima ne chama mar ODM wuoye ni kuse yie timo kaka dwaro ni to tiye kamoro achiel nikech wacho chon kae
ni onge party miloso nogo Koki Street. Party iloso mondo kaw sirikal. To kapo ni jo UDA usiyie timo kaka wadwaro. Tanga masindo waonagi gi jo ODM gi jo Kenya. Donjo sirikal mondo med gero Kenya